Buch Jopiny chakore sani kawuono wago mbaka mar pur mar niang' gi wach mar sukari to wawuoyo gi Richard Ogendo men jagoro maduong' Kesga ken dala ma Kisumo. Kesga en Kenya Sugarcane Growers Association kata jopith mar niang'. Richard erokamano ahinya kuom miwa seche gi dala ma Kisumo kanyo. Wachaka neni to ang'o marach gi pur mar niang' ni in kinene? Trevor erokamano oimore ahinya. Kenda mor mar biro e studio mar Ramogi kawuono mondo watwak e weche mag niang'. Ni to koth nochako gowa kanye, to wan kanye to nego wadhi kama nade. Ing'e ni shida ma itemo los wachne sani ochako in the 90s ka President Poden Moi, Daniel Arap Moi. Koro nitie IMF gi World Bank noketo certain conditions. Ne iluongo ni structural adjustment program. Koro kane gibiro gi magi to nokelo todo economy. Moyudo ka companies kaka Moroni, companies machalo Moroni, Chemelil, Miwani, Sony koro kunyal cope. But the eventual result en ni siasa be nodonje. Nikech ka treasury ne dwa konyo nikech Moroni ndalo no the MD ne en bwana moro jatugo moro kaluongo ni Fredo Kech. Treasury ne golo 500 million mondo dhi ostem kapok Moroni gi Miwani odhi receivership. To josiasa mathurwa ka odhi olando kapok president olando. Koro president yen owang' nikech ne nitie by election Kisii. To tamore ni pesa no koro kubi. Emano send these two companies into receivership. Koro gimite thiedh sani ni nochako chon, ok en gima sani. Gisani tineno ka thurwa ka kambe ma thurwa kolor, apani mano ung'eyo. Kendo kata in gi niang' moro mochiek mitere sani onge. To jadung mago biro nikech kanoseyud gima ne chandowa. Moket sheria iluongo Sugar Act 2001. To bang' higni 10 in 2013 kapod patient pod ithiedho to chako miye doctor manyien iluongo ni AFA Act gi Crops Act. Ochako kelo new treatment. Kuro treatment ni to kuro send the patient into ICU. To ntiere paro moro Richard ka endi ni jopur niang' ok pur niang' moromo. Emomiyo koro chuno ni nyaka kembe mag sukari gi joket mwandu okel sukari koa kuom pinje maoko. Mano bende ntiere adieri kanyo? Onge adieri kanyo nikech kambe obiro mang'eny moingo niang' manitie. Kata sama wawuoyo kodi ni nitie kambi mobedo license manyien miluongo ni West Valley Sugar. Obedo onge nucleus to biro about 10 kilometers from Moroni Sugar. Ting'eni kaber to nonego bed nopidho niang' ma kochako rego to chako rego niange. Koro gini japur to onge shida. Serikal ema kelo problem. Nikech kane bed ni nitie niang' ma excess e area ma Moroni kanyo to ne nyalo ger factory moro machiegni wacho ni kae wan gi niang' mang'eny mokalo, wanyalo keto factory moro ka. To kine ka factories kata mana are popping up all over. Nitie ng'ama nigi license monego ger factory bath Chemelil. Nitie ng'ama nigi factory onego oger factory kendo kamoro mwalo Kipsitet. Nitie jok manigi licenses adek monego bed ni gero factories adek Transmar. Koro problem ok en japur. Problem en sirikal. To wach mar chudo ni uni winjruok mane gi kembe marego sukari nikech samoro amora midwa jolgi kata gi sirikal to ntiere ywak moro ni jopur niang' pok ochul. Nche gitero niang' kasi chulo gi bang' dala di ang'o momiyo jopur niang' ng'eny gi ywak ni ok chul gi e wang' sa? Problem nitie kuom factory mag sirikal ok factory mar private. Factory mar private nitie machulo bang' dala beriyo kitero niang'i to gichuli bang' dala beriyo. Factory mar private nitie machulo bang' jumbe 2, nitie machulo bang' dwe 1. Mag sirikal emosebedo gi shida
kor ka chudo. Gine maka jopur otero ne giniang kiwinjo ka ywak nitie kinde ka kinde. Emomiyo gi ywak ne sirikal saidia. Nikech en gir sirikal. To sani nitiere paro moro mos kuom ng'adi, sani nitiere paro moro ni kembe gi koso nego gidog e lwet ji giwegi koso gidong e lwet sirikal. Mane maber in kaka japur mar niang'? Adwa wacho adieri maduk. Ing'eni jopur chai nigi gimiluongo ni Kenya Tea Development Authority, ma jok mapuro chai nigi duol e Kenya Tea Development Authority. Jopur kahawa nigi Kenya Planters Cooperative Union. To kochopo kar kembe mag niang' mani thurwa ka, to koro imanyo ne jaindi mondo kawe. Gionge gi confidence ni japur niang' bende nyalo bedo wuon kambi. Kech mane shida manitie. Wan kochopo karwa kati nyiso ni un liwuru, un onge gimung'eyo. Un wakelo ni jaindi dhi bedo jatend kambi une. Mane e shida maduong' manitie. To ka kambe gi onego bene sirikal sani wuok to wegi e lwet jopiny, e lwet jopur mag area ka area. Nikech jopur mag areas go have proven ka igni 45 almost 50 years kagi supply these companies gi raw material. They are able. Mauno ni sani gidonga donga. To samoro be jiwacho ni chenro muketo gi kembe mek rego sukari miluongo ni nucleus arrangement man ni ng'ato ne joge puro ne niang' ni ema kelo lweny. Be onego yawe ya mondo ng'ato ter niang' kama ohero koso ang'o monego koro timre? Ing'eni sani wane gibiluongo ni free market economy. En gima ok inyal run away from. To free market economy oyieni ni inyalo uso giri e chiro midwaro. Ok onego bed ni geng'i ka in gi dheri kiero use sondu ti use sondu. Kitere Kipsitet use Kipsitet. Kitere Nairobi mano echi. Bora ni ing'iyo kama ichulie pesa maber e wang' sa. Mane gima onego bed ni ng'iyo. Ni to japur remuneration ne chalo nade. But wabe wawacho ni in the instance ni kambi moro invest kuomi, opuro ni, omi fertilizer, omi seed cane, ma in gi contract kod kambi no. To koro niang' no nyaka iter mane kambi mane okonyi timo gigo. Otherwise, jok ma puro gi teko gi mwaluongo ni independent farmers to should be free to trade gi ng'ama mora ma gidwaro. Koro in kaka japur niang' sie diwach ni shida ni kanye, nikech ing'eni gini en gimoro magalagala ma nitiere yore mang'eny minyalo ng'iyego. Jokoni wacho kama, jokocha wacho kama. In kaka japur mar niang', sie kuku mar wach ni kanye? Shida ni sirikal. Sirikal ema kelo confusion. Ok gidwa wacho adieri. Adwa miya very good example. Igani onego bed ni kelo 290,000 metric tons miluongo ni deficit. Monego bed ni jaso production deficit. Okamano. Muroni poko chulo jotich, nigi gop jopur. Chamele poko chulo jotich, nigi gop jopur. Sony the same. Zoya the same. Magi kembe mag sirikal. Sirikal in its own wisdom miyo seji apar permit mondo import 290,000 metric tons. Madine bed ni omiyo kembe gi collectively mondo kel sukari ni Kenya ka. To degi chulo gopegi mokwongo. Degi chulo shuru gi mar ariyo. Jotich matie kambe gi dine omedo chulo shuru okamano. Kendo gwenge gi dine odhi maber. Awinji. To gen gimiyo ji apar. Koro giwe dhano maromo milion 4 otho. Kendo bed maonge pesa fuko to ji apar moko ma are well connected to los billions of shillings. In fact, jogo dhi loso over 52 billion shillings, which is more than enough mane nyalo konyo kambe gi mondo come back into operation. A bit of that money okete ken development. Koro sirikal is the main problem. To koro paro mar sirikal mano national government. The county government bende is clueless.
Kiani gi dholuo iluongo iwacho nang'o gikiare. Gionge gi ng'eyo kata lony. Gionge gi ng'eyo nikech agriculture and devolved. To ka agriculture and devolved, to and devolved nang'o? An pok awinjo county assembly maka nitie crisis e niang' to discuss gine weche mag niang'. To yet wan gi representatives ma e sugar belt madonje county assemblies obed Kisumu, obed Kakamega, obed Bungoma, obed Migori, obed Homa Bay. Kata mana Busia pok awinjo. To matinde nigi kiarol gi as a county. Koro mano is also the other big problem. Nikech gin bystanders. Ging'iyo kaka gik moko timore to gikonyowa ywak to gin monego gibed gi solution. Tok mane momiyo giwacho jaduong' Richard ni koro gikembe gi onego dhi e lwet ji giwegi nikech mar ji giwegi to kata iniwacho ni samoro chudo maber gionge confusion mang'eny. Mag ji giwegi go to bera. To how do you empower your people? Nikech gigieki jo ka Jaramogi nokelo kambegi nokelogi mondo okel gimiluongo ni ostem rural urban migration, okel tich e kor gwenge, okel mwandu e kor gwenge. Matiende ni gigi nokel nwa, nok okel negi individuals. Iwinjo? Onego obed ni counties wa onego ket capacity building. Onge gima mono any of these counties timo capacity building gi farmers within, and farmers go own every factory. Nikech after all, gine magikelo niang' kambego. Koro king'iyo to onge gima tek kanyo. Chenro mar sirikal mar keto pesa mar kojolo mimiyo kembe gi ben gima ber koso koro onego giwe kembe gi ong'i kaka rengo kigen. Mokwongo mano en gima ber kabisa. Nonego bed ni en gima ne timo chono kata sani. Ing'e ni sirikal we makambi gore piny ma ji go wi ma gik moko kethre kabisa koko biro gima ne nyalo kony gi $50,000,000 kore idwaro $500,000,000. Nikech kambe gi oseywak for the last 3 years. Sani kore kidwa kel pesa ma kojolo gik ma dino okonyo chien kata cha don koro osekethore ni. Koro pesa to nego migi e budget nikech wan bende wan mana taxpayers. Okay. E Kenya ka. Kuro okane richo kambe gi dwaro pesa kendo gidwaro pesa today not tomorrow. Un kaka koro jo mosetie kambe gi. Kech osekayo madinegi en gima lit ahinya. Gin wedewa, gin wetewa, nyithiwa, nyiminewa, wuonewa. To ng'eni for the next 3 months kata siling achiel gionge. Nyithindgi omoke e dhoudi ok gidhi okodhi sikul ka nyithi jomoko. Admani adieri koro ng'eni ng'ato ok nyal chung' e wi mitoka to siko nyiso na aherou wadhi konyou to onge. Koro un kaka jopur niang' ka dang' sirikal miu thuolo mar nyisogi ni ang'o modwaro sie dang' wachnegi nang'o kinyalo kwano negi 1, 2, 3 ni mae gima odwaro kaka jopur niang'. Mokwongo en ang'o? Mokwongo wadwaro ni sugar bill mondo bed enacted. Nyose kalo en second reading in National Assembly, odhi e third reading. Koda kanyo to dhi e Senate. Mane e priority number 1 sani nikech e iye kanyo oting'o gigo recommendations wa madhi konyo sector wa mar niang'. Mano number 1. Number 2, wadwaro ni kaka developed economies, other sugar economies, the government should get out of the sugar business completely. Kagi se golo goyi manie kambegi, they should walk out of these companies. Kech gine the problem. Mano number 2. Number 3, which is very important, and give money investment a productivity. Nikech lope mo an go sani moko kuom gi nyap. Dwaro ni mondo gibed rejuvenated, omegi fertilizer, wabed gi kodhi manyien, iwinjo? Awinji maler. Gik moko adek go kotimnwa to there's going to be a great change. Okay. But government must get out of these companies and leave them for farmers. Giwene jopur niang'. Okay. Erokamano. Mano Richard Ogendo men jagoro maduong' Kesga en Kenya Sugarcane Growers Association kata jopith mag niang' giwacho gik magidwaro mondo sirikal otim bang' ka gini gisewinjore magichiwo nyaka pachgi ne jo sirikal. Okamano mane Buch jopiny.